Ai wasoma nemo kukum ote mabenda no ka joneno mag wachuolo na odiochieng' makabuno ote makamago gin ote mabende nitiere Facebook kacha. Eriko Keyo Kizito wacho ni ohala ma Kenya en mano ma ng'ato kopo gima nyawadgi timo. Ng'ato ok nyal biro gi gima nyien e kar loko ohala achiel. Makizungu wacho ni all that we call innovation in Kenya is not but copycat. Iyudo ka ng'ato loso mtura e bathapaya. Bang kinde matin iyudo ka ng'ato bende chako hand mtura kanyo. Kar mondo en koro obi gi machielo kaka uso njugu. Mae kelo laro jonyiepo. Bengi kod insurance company bende kopore gi uso products machal. Wach mar kopo. Anyalo wacho ni there's totally nothing wrong in kopo gima ng'at machielo timo. Yes. Nekech and mano is a source of idea. Nekech kaneno ka joiso ya hotel. Dong ambe idea no biro ni kare ka joiso ya hotel ambe karanya yawo. The only thing monego tim en niya nyaka tim gima opogore gi gima joiso timo. But kopo ng'ato, and that is mane momi wan gi businesses. Kata nasa ni businesses wan ti kata mag mbui kae. Mantiere okada luongo nyingi, but nitie jomokopo gima wadgi moro ne timo. Jomoko wacho ni gine ma kama en mar piny ma kama. Koro wambe pinywa we wachak marwa. Onge anything wrong. Gima is important en niya. And laro joala is part of business. You know, competition is part of business. Yeah. Koro in ko nyalo competition, in imi buwuok. But joma nyalo competition will live. Wanyane no kata na joma miyo kembe mag simogi. Ng'ato ka ng'ato time mana kien. So what you only do e ohala kae, and mano kik go chunywa koda chako ohala. Tima gimopogore gi gima ng'acha timo. Koro medi something. Imedo ndhadho e mari. And we have talked about improve on quality, ngi kake deal gi your customer in terms of customer care, ngi your market, ngi who your suppliers are, also relationship with your suppliers. That is all. And then you get it. Koro kinyalo wacho niya ni ng'ane ochako koro ano kachaki hapana. Wasoma ne ote machielo